and find better nutrition. Mana seche machuok to kambi mar Royal Media Services bago twak ewi chenro mag somo mapacho ka jokanyo medo jiwo dwondgi ewi chenrono. Millicent Adhiambo twak kod jagoro mar riwruok mar jopuonj KNUT Collins Oyoo makoro kwayo tudruok machiegni mar jokanyo maneno ni CBC okonimo. Erokamano ahinya achiel kachiel kawane skund kar tiegruok mar sekondar mar yawuoyi e boma ma Kisumu kuma tuke mag piem mag skunde primary mapacho ka ndidhi e nyime kawan kod jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj primary mano KNUT mano jatelo ma iluongo ni Collins Oyoo. Wadwani walos kode mapiyo piyo achiel kachiel onyiswa ni to chopo kaendi to odiochieng' kawuono mar yango tuke mag piem mag skunde primary ni ochopo kaendi to en gi wach mane modwa nyiso nyithindo mopogore opogore kwa yudo ni bende weche mag somo be nyocho dwa mul kod piny owacho ndalo mokadho chien kanyo ka bende nitiere lokruoge ma bende nyocho kete machiegni ahinya koro moga jwang' mondo mi wachak kode achiel kachiel. Machiegni wachako gi nyingi mondo inyiswa ni chopo kaka kawuono mar yawo ayanga tuke kata piem mag skunde primary mapacho kaendi kaka jatelo kata jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mar skunde mag primary ichopo ka duch makona ng'umi nyalo nyiso nyithindo bende piem sani alafu miwa pachi matin gotieno kod lokruoge bende nyocho keti ewi somo mane wayudo nitie kata subject moko moduog chien kod gima mopogore opogore bende nyoket nyaka e somo mar lai manyien mar CBC machiegni. Erokamano kaka ing'e pile nyinga en Collins Oyoo, jagoro maduong' ma Kenya National Union of Teachers. Achopo ka odiochieng' ma kawuono mondo wayaw ayanga tuke mag national ball games mag primary. En adier ni jopuonj osetiyo tich matek mochopo kama koro gikelo nyithinde nationals. Ung'e ni weche mag tugo gi ok yot chien kucha, nyalo pani gi yot niwach nyithindo gi jopuonj dang' ni e chieng' samoro onge chiemo, samoro time bende thin mondo gitim godo tukegi. To wamor, Nyasaye osechopowa nyaka ka. Gima yudo ma kendo mora en ka jakom maduong' mar Kenya Primary School Sports Association puoyo sirikal, Ministry of Education, ni wang' ni otime maber mogolo negi pesa e sama dwarre. Apenje ni to en pesa di. Otame wacho ukona ni oromo to koroma ahinya. Koro ka adwa dhi mathoth. Sirikal pile ok osebedo katimo maber ahinya ni jopuonj kaachiel gi jotugo manie primary schools. Niwach giwacho ni capitation podi gimonego bed ni giseoro chon kata ka nyithindo gichako preparations. Ung'e maber ni nyocha skunde olewo mok yudo capitation e sama dwarre. To ka koro juk ni mae matang' konygi, apani mano kaka union nyaka wach notimne maber ma wago erokamano. Wakwayo ni tuke ma ka nationals odhi adhiya gi kwe, jopuonj kik yware, jotugo kik yware, gikone ng'ama jatugo maber bobedo jaloch. Yeah. Kaluwore kod mago mabende osewuok ma nyiedhore ni pok osebed kaka itimo maber ka mar jiwo jotugo kata nyithindo matugo kaka yorno mar ting'o gi malo yor were ma gin godo nikech wado nitiere jotugo kata nyithindo mawuok piny ka ging'e tugo bola ahinya to seche moko were gi no lal kata talent lal e koryo kaluwore ni ok migi jip kata sir makare. Kaka jagoro mar riwruog jopuonj mapuonjo nyithindo gi inyalo wacho ni ang'o momiyo owinjo bed ni keto nyime e neno ni nyithindo gi omi support mowinjore mondo ka gichako tugo e primary kata ka gimedo somo ka gidhi mbele to talent gigo no kik lal. Mokwongo kapok wang'iyo giminyalo timnegi, gimokwongo en motivation mar nyathi. Winjo ka jotend education wacho ni nyithindo maboyombo ka biro dhi Rwanda. Tapani mano in itself en motivation. Bang' tieko tugo maka pile higa ka higa ok bed ga gima long'o ni jogo motimo maber kata mo onyiso talent mani malo ahinya e tukegi iwega mana kamano. Wan wasekwayo sirikal, partner gi Ministry mar Education mondo grow talents mag nyithindo. Wasiko penjo gi nyathi manogocho maber bende okwany matugo maber. Sani en kanye. Ng'eny ne gikia kata kuma gintie. Emomiyo pod wamedo paro ni Ministry of Education ni these talents onego bed nurtured well. Kae kama wabo yude pele magine mathurwaka. Kabe mwabo yude jatugo maber cha nyinga ng'ano. Ibe ing'e kata oliech moro bo agweng'wa kar ka. To mana ka gibedo nurtured ma oketgi ni ing'iyo gima gitimo tisiro gi maber.
Mana kamano wadhi nyime kod magi mabedo wuok e kar piem kaendi mag tuke mag national mag skunde primar ma pacho kaendi madhi nyime. Mano jagoro mar riwruok jopuonj mar primar mar KNUT mabende oseyango sir kata jip mabende gidwaro tigo kanyakla kod jatend migawo mar weche tuke pacho kaendi mondo ng'e ni nyithindo mabende biro tugo maber manigi were mopogore opogore e kinde ma ji tugo kata e piem mopogore opogore e skunde omi jip kendo sirgi makale ma oneni gichopo kuma bende jotugo ma osewuok kod nying mauma ochope sani kaka lang Mbappe gini kod mamoko. Kao kamano tadoko ni studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho e mesa mar keweche mar Ramogi TV. An komi.